Oyawre nyakoro Mugajwango kinyi machielo ma wuktich mokwongo madu mar ang'wen higa ni ma en tarik 3 dwe mar ang'wen higa mar 2023 odiechieng'no ma bende gikone koro kweth mar Azimio la Umoja no chunga yanga ng'anyo margi ma jabedo chieng' wuktich kod tich ang'wen juma ka juma. Machiegni wapor weche gi duto kanyakla kaka jokanyanam kaka jokang'ata achiel e chenro ma kaka wanene kaka pile ibiro tayi kod an Victor Tino makajuma kaneno kanyo ka yawuot luo ariyo mawigi timo jere oseikore mar pidhowa kuku marieko kawuono e chenro ma kaka wanene. Wanafuon weche mopogore opogore nyakoro Mugajwang' moko makamoro pondo ma ok ing'eyo. Waduto tijwa maduong' en kedo gi ewi mesa. Kitimana ka Ramogi FM kachuje luo kod Ramogi TV mabende biro menyo ni weche gidurte kamoro amora ma entie. Yemuna ka thuolo mar wako wuod mwalimu Senior J Bonyo. Senior oyawre. Oyawre vioje. Singo chopo. Nyochi kuodo na ndalo moko ni gik moko biro bedo kaka nyotimre nyoro ni. Maling chako nenore ga chon. Gima wacho ga ni wan kaka jofwambo kore ka wang'e gik mang'eny matimore kendo wawinjo gi emomiyo chenro mar kaka wanene ni ber wanene chon to wapimo na jopiny. Erokamano. No wacho weche gun gi Fred kato chal gi ma jopiny ne dwago ulero kayem no. No both kodin noa. Both kodin noa nikech gima timore vioje en ni jowa jowa obed jogo ma iwacho ni joluo wacho to ni jaote ok golero. Samoro seche mwa wacho gi wan kaka jomomako weche Nyasaye maber. Wachalo jomor. Mwacho ni dhi wach ne gi uru kama to wawacho nikech waneno gi chon kendo wawinjo gi chon. Erokamano. Kamano. Likno mane maber misebedo kilo gi marach misebedo kilo. Erokamano VOJ. Marach manyanene juma mokalo to en medruok mag masira mag apaya makiani en koth machweni kech kanye neno Naivasha ka to ne nitiere karibu ji 18 manyowito ngima gi tich ang'wen mokalo to kanye waduogo kendo weekend Kisii ji karibu 5 ma achiel kuom gine nyathi masome sikul mar Maranda to kendo nyoro godhiambo neno ka ji karibu 10 bendo hinyore marach mokalo mana but airport ma Kisumu kamano. So goya gi buoka ahinya ni ang'o miyo kisani wachako nene ahinya dwe mar 3 kae kama sira magapaya odwa bire mang'eny ma apani nyaka wagoye machiemo to wapenjere to en ang'o. En ni nyamburko ma ji tiyo godo ge mok timne gi service maber to koso en joriembo e samoro koro pach gi gik moko ng'eny nikech iwacho ga ni sama ngima tek kama to dhano bende pache paro gik mang'eny mone bedo gi focus kata gima timo koro ok wang'eyo to dwano wagoye mbaka. Manyo timore mok ber mabende nyoa neno to en kit siem mabende waburo lose mbeleka. Kit siem manyo siem godo jofwambo gi jalup jatend piny Kenya to kod mano miluongo ni jatend jotend migepe Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi kane gine gwenge ma Kakamega. Nyiso ni tijwa mafwambo ne en tich ma watime nikech wahero to nikech watime lo jopiny. To chalo ka gima nitiere kaka serikal mar Kenya Kwanza ok ohero gik mwatimo. Pod gin gi kuot moro ni kaka ne ombulu odhi magi loyo ni chalo ka gima jofwambo mathuru kaka no kochung kodegi. So pod en gima gimakono to wan gima dwa wacho negi ni pod wabro tiyo tijwa kaka pile. Ok wabidok chien, ok wabitemo bero ne ng'ato, wabro wache kako timore, wabro nyiso jopiny gimomiyo timore nikech mane tijwa to mano mwatime lo jopiny. To maber na mokalo manyanene kor jumane to en makoro wadwa go mbaka ne. Erokamano. Ana wendo wacho ni koko manyosim nyoro gi Newcastle. To macha to donge gima jopiny te ong'eyo jowete yawa maka bende tigo pod wago gambaka gi ogini no wasetieko Fredo Mrembe Fred Mosa enya mago jodoj makarabao Fredo yawa abi thuolo mar moso nyikwara mogi kod wacho ma ber ni gima rach ni oyawra ina Victor ing'ene gima no timore nyoro ber makudwa kethe gi wach no kudwa ketho no odiochieng' gi wach mar gima no timore ne mad nyoro to aparo ni unyalo miyo wadok ndara udwa ng'anyo kendo erokamano ina VOJ
Yiena already say yiena mondo me amos nyiko Ramogi ajwang kamoro moro magichiewe okinyi makawuono kendo kawuono adwaro dhiro mos makende ne jo county ma Migori. Kawuono ng'at moro mora mantiere county ma Migori amiyo gi mos makende kata jal moro mora mawuok e county ma Migori bedo ni en e county mamoko lakini owuok e county ma Migori en mos makende kamoro mora magichiewe. Aparo ni gima nyo okomora chalo gima senior J osekaw wechega. Okang'eyo nikech nyoro bende kane watwak e girubwa moro matin kacha to naneno ka chalo gima senior J bedo jadolo nikech weche mag somo paro gi odwa donje wach mar masirni ma medore pacho ka to ahinya ma nchane otimore ma nchane neno ka nyithindo mathoth gi jowuoth mathoth jowito ngimagi mano manchane otingo school kata university ma Pwani University kama ncha dhano mathoth owito ngimagi omiyo sama gigi timore to ntiere ng'ato madong nyathi kich ntie nyithindo madong nyithi kiye ntiere miyo madong chiliel kata jaduong ma kata ng'ama dichuo ma wito jaode koro miyo magi gin gik makelo dhier kendo gik makelo kuyo kuonde mopogore opogore omiyo adwaro chiwo kata adwa chiwo mos makende ne jogo manyo wito anyuola magi wede kod osiepe kalore kod masirni ma otimore ahinya e weekend manyo kaloni. Gimachielo mabende komoro en lweny mabende nyo piny owacho joyao koda ute mag fwambo. Ang'eyo ni en gima wabiro wuoye e nyime kae lakini en gima ne okomoro kwaneno kedo koda kalak manyo owuok ka piny owacho kamoting'o obila nyo jowuok tung mosuo koda ute mag fwambo to ma en gima paro ni wasebet kwa wuoye ka jumbe adek mokalo to pod wabiro bet ka wamedo wuoye ko kamano to en gima morwa duto te ni kawuono ndara yom dhano nyalo bedo ni ji nie ndara maonge parruok onge kihondko moro mora ma omako pacho ka to aparo ni mano e chuny twa koro miyo ok adwa go wiye malach. Erokamano. Flo wish kani Norway kamino ne Bergen ywak ni to koro mar Man U ni koro tielo ndi to kana mana jo Chelsea mag namba par kucho bende pod ywak pod nyiero Man U to Chelsea bende team yawa Chelsea bende weche kumikwache weche opira ka koche magionge go nyawinjo ki wacho ni gin ber ka koro gitu koth biro nikech nyaneno ka Chuck Norris ka jomoko luonge nyaw seteng lwete mogo mago gin weche mag ndalo nyakwara mga jwang nyakwara mogi weche thoth kendo ma endin mana chakruok mare kaka wanene ka wach mano nyiedhore ka en ni ka ok ochuni to kilose en wach mane olak mokalo kendo gana nyalo paro godo chendo makaka wanene gikone jatend piny Kenya Dr. William Ruto ne okawo thuolo kendo muonyo nyadhine kendo chiwo twak makende manye neno mar yao dhod twak e kinde kod jatend Azimio la Umoja Migosi Raila Amolo Odinga. Jatend Azimio Raila Amolo Odinga bende kanye loso ne otemo tuomo nigi ikore mar bedo kod mbaka gi jatend piny Kenya Dr. William Ruto e weche duto machendo kata kamano negi chiwo rangisi magik moko magigombo ne serikal mar William Ruto ong'eanena. William Ruto nyo loso kamanya koronga jwang kano chako buko twak mare achiel kachiel ko wacho ni weche mo osebed ka iwacho kod jotend Azimio kuom jumbe mo ariyo mokalo chien gin weche mo osebedo piny mos kendo winjogi kendo gin weche man gi tiende kama kaka William Ruto nyo chako twak mare nyoro odhiambo. I have carefully listened to the issues raised by my friend, the Honorable Raila Odinga. In times like this, it is not about who is right or who is wrong. Like Winston Churchill said, I dare say, and I quote, "Courage is what it takes to stand up and speak, but it is also what it takes to sit down and listen." I urge my brother Raila Odinga and the opposition to call off the demonstrations and to give this bipartisan approach a chance for us to take the country forward. We acknowledge Mr. Ruto's olive branch for a dialogue on key issues raised by Azimio la Umoja. To us, this is a positive development.
Gikone koro nyakorom gajwang jatend piny Kenya William Ruto gi migosi Ramogi Odinga oyie kendo ikore mar twak magite biro ndalo manok kende banka jombetre moyiedhi oseor mar mondo mi olos kodgi jotend kanise jotend dini mopogore opogore kamoting'o nyaka jotend salam gi kweth mag jodongo ma osebedo katemo tielo wach ni jodongo kata jotelo ariyogi kaber to ne kaka nyalo go mbaka mar tieko weche ma osebedo ka chende Kenya ka mangima. Bonyo kachako mana kodi chal ka gima ok weche mawendo kapok achako kodi Nyarwila odonjo ka yiemuni mosi ni koda moga jwang weche kwil kodi kapoko ngeni chon kanu watindo to ne wacho ni jo yomo nge wuothe chuodho no go kabisa na chuodho maka gi koth mano chwene karibu amo nyikora mogi Bonyo Fred Ivio agoiro kamano nikech jumbe ariyo mokadho kasebet kabiro tunge ng'anyo manche nitiere kane wabe mondo wane ni to piny ochimo nade to koro kawuono amor nikech achiew ka koro wach ng'anyo onge piny ogonyore koro gima dine bed na achiew ka penjre to kawuono ang' niko wakanye gi kanye kawuono koro wacho ni Nyasaye oherowa onge ng'amigoyo ochako luwe kendo kod koth mochwe Nairobi ka jowa kendo kodhni otimo maber kabisa buru mane nitiere ni bapa noluoko nwa ywak mane ji ywak cha gas mano wuotho mang'eny aparo ni koro piny koro fukre oyueyo erokamano ahinya ne wasechako ng'wech ndi Bonyo wachaka kodi erokamano gikone koro chal ka gima iluongo ni iro madhuolore ma wang'eyo mar Vatican cha noneno en iro marachar na kuro marachar erokamano VOJ apani nyotimore maber nyaka wawachi ni nyotimore maber nikech waduto wang'eyo midhiero ma yande ng'anyo kelo ahinya te boma ma Nairobi ka to gi boma ma Kisumu jambetre lano biera neno kose mondo wacho ni sani no osedine negi makata donje town de tek mano ngisi fuong'ruok ma dhano yudo ka joazimio nyoko nyoro ni gin to koro gitimo ang'owa gi keto thenge weche mag ng'anyo to kwadok gima nyotimore nyoro VOJ en ni wawacho ga pile e chenro mar kaka waneneni ni e siasa ka onge gima timore apoya ni ji ochung' to wacho ni watim kama gigi ipango chon gigi igoe mbaka chon nikech kanyi neno ka jatend piny Kenya kar sao chiko actually ne en sa par to Emmanuel Talam oro ote ne ute fwambo ni jatend piny biro bedo gi twak sa 10:30 to kapok ochopo sa 10:30 to gai mar Azimio la Umoja One Kenya bende wacho no biro bedo gi twak gi jo Kenya sa 11 mangiso ni gini ok en gima nyopore apoya nikech mondo jatend piny obiolosi ngiso ni nyeyo osebet kamoro mondiko twak mare kata ondikne twak mare ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga bende mondo wach no dwa loso gi jopiny nyiso no bendo osebet kamoro mondiko twak mare ok ni no rito winjoge ma jatend piny Kenya owacho e kodwoko mangiso ni nitiere weche manowachi kapok jogi oyiere ni koro an wadhi akwonga losi asiki bende timang'o ibiro loso emomiyo wawacho ga ne jothuru ahinya ni gik matimore e siasa gi ok gipore apoya onge mapore wawacho gae kaka wanene ka ni kata bed mna ni jo Azimio la Umoja nyocho mako matek to jatend piny Kenya to gilange moting'o rigi ji to gikimani ichung'o giwacha ni gimako matek to tok pasia kocha jijo wacho ga ni warome tok tent romo mar tok tent ni to dhi mbele en gino manyocha timore ma jogi nyelose mokwongo emomiyo jopithurwa nyaka ng'e ni gini nyoko timore atimore ni koro ni jatend piny Kenya nyobet kamoro to ko ni jowete ato weura dhi alosi to dhi okwara Raila Odinga ni wakwayo ni mondo tim ang'owa mondo we ng'anyo gi mondo tim kamano mar ariyo nitiere gik mang'eny bende siasa ka mamiyo samoro bende japiny iketo kama tek nikech jopiny oseyuadi nye giseng'e ni kawuono en ng'anyo maratipo min ng'anyo duto kisungu nya giko ni the mother of all demos
To Rigiji bende nyochiko ka gin kaka mega ni ma ng'anyo mogik. Wanang'is oteku moro kaka serikal. Kaka serikal. Koro japiny be nyoketa ng'owa kama tek. Nikech ka nyoro nya wuotho kuonde moko gi weekend chakre tich abich ngeso to ji penji ni to Monday ni bro chalo nade. Un kuma untie no uwinje na ng'o ma bro timore un Monday. Nyiso ni japiny nye nitie kama tek nikech ging'iyo ni ka serikal emose wacho ni wabro deal gi jogi wabro nyiso uni wane serikal. To jogi bende koni ubendu ubro yie ni wane ma wan gi jopiny. Weyo japiny ma okodwa dhi e ng'anyo ni kanye. So jopiny nye nitie kama tek. Emomiyo ka ji ariyo gi owuok oko mokoni ooyo we koro wathegre wadhu walosi to miyo japiny fuong'ruok maber, miyo japiny koro bedie gi yot moro. Kong'iyo na diera Kenya pod nigi jotelo. Kenya pod nigi jogo ma pod parie Kenya, ma pod ong'eyo ni piny mar Kenya nyaka dhi mbele, ma pod ong'eyo ni kata bed ni gik moko tek weche tek. To piny igero gi mbaka. Mbaka ema gero piny. Maka onge mbaka no to onge kuma piny dhiye. So mago gik mane nini to gima diera madwa wacho gik en ni ng'anyo bende nyose chopo kamarach. Nyose bedo ng'anyo makata ni chunyi en du kata dwaro nyene ni en ng'anyo mamuol to jo maundu nyose donje. Ki neno gima nyotimore. Maundu kuom jopiny koso kata mano bira bende nyayo maundu no. Maundu en tieng' diriyo. Police olokore jonjore. Jong'anyo moko lokore jonjore. Nikech mana ka kwa wacho ga ka ni gimomiyo ng'anyo mamuol berie ka en ma nitie gi jok mang'ie maluwe mong'e ni kaka wan ji ang'wen ma Fred, Victor, Rosalind to gi Jay wan wang'anyo. To kone ng'at mar abich ma samoro ok en ng'atwa tipenje ni to in ng'ati yakanye. To in mwadwa dhi e ng'anyo ni tin ang'o miyo duk ng'ane cha eming'eyo. So ne nitie jok manyose donje ng'anyo ni ma gin gitiyo gi ng'anyo no kaka nafas margi mar ketho gik jowetegi, mar ketho gigo magisebedo ka gigombo. Ng'ato nyoko kamoro ni itie TV manyose neno. TV moro nyose neno. Kawuono en nodwa dokot gi 65 inch. Ineno mano koni nitie jok moko ma gin gineno ng'anyo ni kaka yo margi mag yuto, yo margi mag yudho gik jomoko, yo mar ketho gik moko mar kelo gasia. To police bende nye tiyo gi ng'anyo ni kaka yo moro mar rakruok gi ji ahinya to jofuambo. Nikech sama jofuambo menyo to koni kama timore to tamo gi nafas mar rakruok gi jong'anyo gi mar goyo ji kaka ne gitimo cha. Koro nye gitimo ni ka gi target jofuambo monde ma jofuambo ring to gidong gi nafas koro mar timo maundu bende. So ng'anyo ni nyose bedo ni koro jo maundu gi jonjore odonjre ma kako chunge ni miyo dhano nafas mar yueyo to ng'iyo to kone adiera wadwa chomo kanye kaka piny. Kama oksa moro bende joma supply serikal gi tiagas be wala koro kethore. Tiagas manche gitiyo go dogo be gin masanya sani adier. Okay. Sanya semo. Gi pesa allowance mimi police change ni national katubedo ni migao mar police tinde nigi gimiluongo ni independence kata financial autonomy no. Ang'eni tie jomoko bende sama ginde ko impressed ko nitie kuonde moko mag bende gimbe ginde keme gimoko. Koro change gima koro ofire joloro. Okay. Rosi gini opore koso kopore. E wang' japiny ne chal gima gini nopore negi. VOJ wang' japiny to gini nopore. To kaka wan wawacho ga ni wan jofuambo. To kapa ni gini nopore nwa. Ngech kanye neno kako boke nyocha ndiko manche migosi William Ruto ne ni oko. Ng'anyo mawuok tich, gik manotimre wuok tich. To gi ng'anyo manotimre chieng' tich ang'wen. Kane ng'iyo kata kako boke nondiko kata kaka jofuambo ne wuoyo, ne neno ka jok mane nitiere kaka tong' mar serikal ka ne pogore. Manyochi winjo ka Rigiji no wuoyo Malava mowacho ni mano mana wach mar jofuambo. Onge gimopogre kinde gi minister mar interior. To kanchi neno pichni maniketo kata buche mane Rigiji bedo godo gi obila. Ne nitiere kama ji ne penjo ni to minister mar interior ni kure. Pichni kanigoyo to waneno mana wuodwa Raymond emobet koro kar jatende.
to mane aling manie sirikal gi joko ne wacho ni ntiere kaka gwenyruok nobedi mane minister ni wacho ni en kama osebete gi tich mosetiyo gi respect ma intiere gode Kenya ka gi oko nitie gik mane pango manotimo ang'owa manokoyie godo makoro ni yudo ni ne ntiere parallel center of command manyiso ni ne ntiere ma kindiki luo to ne ntiere mane rigi jibe nitiere godo gi jatendo bila ma en Jafeth Kome to gi Raymond iye kae kora paro ni king'iyo bokego ma ne gima ne ji osewacho kendo ni neno ka aling' jok mane ni machiegni gi William Ruto ne wacho ni koduogo to gik moko biro bedo mopogore to adieri ka ni neno koduogo tich ang'wen nyoro sama ne giromo ne en Jumapil inyalo ng'iyo ni ne en daladi to ne giwuoyo manyiso ni kaka ne gik moko dhi mbele gik moko ariyo wuok kanyo achiel ne en ni namba 2 mar sirikal ni ng'iyo ni to ka en owuon nitiere loch neno ka en ma ochung' onyalo dhi nyaka kure korito piny mar 2 gino ne miyo William Ruto nafasi mondo ng'e ni en ng'ama duong' en ma the back stops with him koro itimo nang'o kama koro no osechopeno nyaka koro ng'ato ne duog piny mawacho ni Kenya duong' motimo ang'owa moingo jok moko mana kaka ineno Saitoti nowacho samoro ni chopo a time ma the nation is more important than an individual taparo ni mane gima notimre mar 2 kani neno wuoyo mancho bedo Malaba mani neno ka josiasa ma Kenya kwanza nodhi te kendo kanisni 40 mane ntiere kanyo aparo ni nyoro ne jo kanisa timo maber kabisa nikech jok manodhi lemo Ruiru ne jo kanisa tambre ni siasa nok go kuro kendo jo Catholic bi neno ka Bishop Kivuva no wuoyo Mombasa mowacho ni wan okwabiyie jo siasa mondo tim ang'owa ogo siasa kora aparo ni kanisa be no donje sani en mana ni wacho ni Johnny come too late nyocha gi yao kanisa kabisa kendo kanisa e platform manche ji tim ang'owa yenye taparo ni no chopo kama jomagi mano buko wach matiyo gi kanisa kaka yor bayo wach ne jowetegi aparo ni nche gige ni siasa serumo koro ne wacho ni koro kanisa ka Rosie wacho ni Kenya kwanza ni ya samoro ki moro buogi bakoro ine piny ka to kichwada ina mane piny ngeni sani ji mang'eny okochiew maber okochiew maber koro kikwanyona inya koro wach kanisa ni be nodwa bago to maduong' kabisa ma aparo na gonero kamano en jofwambo ni neno ka jofwambo nyocho dhimo mano dhimoromo manzoni tich abich mago tieno ne buro dhi nyaka chunyo tieno mane gichio tich abich ngeso gi nyoro magi wacho ni koro wan kaka jofwambo nyaka koro wachung nikech kani neno nyaka nche ng'anyo ni chak joweto wa madhimna 25 mano inyore kendo kata no inyore ng'eny gi no inyore lweto bila ma moko ni neno kata bila gi nyiso bila ni konyo to bila nyiso gi ni toura to koro no chopo kamambe no wacho ni ok go jaote ok go galero koro wambe nyaka wachung mondo wachi ni kama wachunge ni mae gima wadwaro to nyoro kane gichiwo wach margi ne giwacho mabe ni kawuono kane nitie jafwambo mane dhi inyre wambe wane wadhi luongo ng'anyo tich adek mane en ng'anyo mar Kenya mzima to ne wadhi chako gi ofis mar 2 mar Rigathi Gachagua nikech kanche giwuok kuchocho no chimo jo fwambo tir mo wacho ni wuok tijni wadhi ng'eni en ng'a to mano bene Mudavadi be no wacho koro ing'eni magi joma donge sirikal ok wuoya machielo ne no bila maduong' Jafeth Kome ni neno kaka ncho wuoyo kata mane jofwambo inyre en no wuoyo wach mar joge mano inyre kata jopiny no koro momiyo magi kano wuok kane neno ji kane koro wuoyo to mano bene nyiso ni kama no chope ne nyaka wayud ng'ama ne nyalo bedo gi wisdom mondo ng'e ni to piny ni dhi kanye nikech kama ochope no ka piny olwar to lwar gi ji te
kata joma nchi wuoyo matek mane wacho ni gibobedo state house ka ging'ie compound ni to baba donjo koso ok donji oko donje compound to jowinjore koro ing'eni moko be ntiere ma sama idiro to nego bed ni idiro king'iyo niya ni to kolwar to kik alwar piny oyud adiere kanyo ero. Naneno kit rwakruok ne nyoro state house bet ka gima gichane chal kagima nopoye koso gino to nopoye nikech pile pile kata nchi winjo kowacho kae kaka wanene ni sama ji dwa winjore nyaka igol tenge jok ma gin ka gintiere ka ng'eni ntiere jok ma capital mar yanyo jakom nyomiyo ji ong'e ni gintiere joka jakom kocha cha be nitie jok ma kanche go jokoni to ji ng'e nang'owa gintiere koro sama udhie wach mag tek kaka winjruok mane jogi winjre to nyaka ukete jogi tenge makoro kudhi tubet ji ariyo tupenjuru ni to koro ero wantiere ka wachimo kanye makoro kuwuok tudhi nyiso gi mana ni mae gi mwatimo ang'owa ema wawinjore to kuting'o gi ma bro gwedhi to nyisi ni mano ok wayie ng'ama chelo bo wacho ni ma ok ayie lakini ng'eni seche ka un mana ji ariyo kende koro nyaka uket jogi tenge mondo gimbe gibuog mana kaka gitimo ang'owa ka giwinjo wachno tadieri neno kata nyoro bang' gimane William Ruto wacho to kata Raila wuoyo ni neno jok manche wuoyo marach kabisa mane nyisowa ni wabro ng'e kawuono makata jo fwambo no luong ni jo Azimio ni neno ka pachgi kata ndiko margi gine social media opogore olokore to kata William Ruto wuon nyoro ni winjo ko luongo jakom ni my brother osiepna mago gik mancho ko winji nyocha winjo jakitendawili jaketh piny ya jango to nyoro ne winjo kati mango olokore kata rid gade gashago kani neno ko ndiko gotieno no wacho ni honorable aparo ne teka ina ndiko honorable do kinyo otena no bange kanyo no chako njawe no chako keto gimore iye kanyo pachal gima ne pok gicho oruchore pache manyiso ni pok ong'e mana wacho ni kata kana ing'io body language tiyudo ni gini no buoge manyiso ni pok o understand the extent mar gima ne jatende wacho manyiso ni en owuoyo nikech koro kaka namba 2 nyaka wach ni sirikal marwa ane iye tang'e gima timo ang'o matimore lakini kaka no ndiko cha kisome maber line ka line tiyudo ka embo chal ma kodwa erokamano Fred en ang'o manodhiro ji ariyo gi mondo chope kama ne gichope ni nyoro no en gima jo Kenya ne ok gen jakom Okinyi e Twitter handle mare nyonde kone wadhi bedo gi min ng'anyo duto te sirikal kuma chielo gi ji kan tiere gwenge mag Malava nyo wacho ni wadhi nyiso teku mar ka sirikal to ka gir kiragi nono chal gima chunji no lendo gimuonyo nyadhi margi ma weche duto mane chendo koro oyuo mayom Victor mokwongo gima nyaka wayie ni jakom no mako William gi kamarach amen ka ji dhao kinde duto to luore gi kama imako godo ng'ato inyalo bedo ni imako ng'ut ng'ato to nitie lelo koro nyaka ang'o man kako nyalo yudo thuolo ma ka en amen mantiere gi ng'at mochung' e kindu to ng'ano wacho ni we mondi to bende nitiere kuonde kata mana mag del ng'ato ma samoro kimako go ng'ato tinyalo hinye moko yie mondo mi dhano yware godo amen ibiro tieko gi wiyi koro kalure kama no make godo no make mano dio piny to piny Kenya no thung koro kama ne piny othung ni giko ni nyaka ne owe kama make godo koro mai mano miyo William oting'o bade mowacho ni kama imaka godo ni kama e lweny to we mondi ayie mondo mi atim gima idwaro ni mondo mi wawinjire ang'o matemo wacho king'iyo kama ne gini osegike to piny ne chwer remo to chwer mar remo ni nen gima number 1 ne okuongo king'iyo statement mar William to iwintiere weche mano wacho kacha achiel kuom weche mano wacho ni en ni picha mar Kenya pinje maoko ochido rach mai bende kaning'iyo kata mana lipode mancha ne wuok e jok ma ng'iyo weche mag kwano pachoka to ncha wacho ni ekonomi ma Kenya ne hinyore nekech jolimbe mancha no nego beni timo limbe kinyalo paro juma mokalo ntiere meli moro mane kalo gi jowuoth
mago jok mabira ka gitongona to giwinjo mana maber ka giyweyo ka ne gidhi nyocha ne okogoyo e dho wath mar Nam Chumbi modhi ogoyo e dho wath ma Zanzibar kochomo South Africa to ma en meli man koda jolimbe mathoth mayo miyo kata mana otende mantiere ka dho wath Nam Chumbi to nyaka kuonde man gi le kaka Masai Mara ncha nino ka governor makuno ncha no sewuok magi gin gik makelo yuto pacho kae kiweyo mano ohala sama ne ng'anyo chakore e odiochieng' mokwongo governor ma Nairobi nowacho ni Kenya wito bilion 2 mano Nairobi kende bang'e kining'iyo to Nairobi kende koro ne wito bilion 3 to magi ka iweyo mag ji giwegi ohelni matindo pod ok okwan migini no odiyo piny mogika marach ma odiochieng' achiel kata ne jomoko wacho ni ng'anyo ni ncha ne ok ochopo kare adwaro nyisi kaluwore gik manotimore ng'anyo ni ne ochopo moloyo kata kama ncha jakom ne expect ni odhi chopie nekech ng'anyo ni iyudo ka holiday cha jok mane paro ni ne ok nyal bedo holiday kawuono ka biro ka eto ndara upong kendo geche opong ma samoro nyalo chuni ni lor mondi manya piko iwe gari drep yo bigo imany ka kinyalo dhi kichop kama idwaro koro ki compare odiochieng' ma kawuono gi odiochienge ka ibiro ka the cost number 1 mar economy ne oseinyo nekech ing'eyo ni kaka ncha na wacho ng'at man koda piny ma wuon piny en ker kata en jatend piny Raila gik mano odwari seche giduto teto ka koro gik sama koro igwe dhoth to jo Kenya sama koro piny tek to ging'iyo jatend piny to mane ng'at ming'iyo koro miyo king'iyo kaka ne otiele kona chuno ni nyaka no many kaka onyalo fuong'ore kiweyo mano tibire wach mar ariyo ma en hinyruok mane timore pacho kae dhano mathoth jo wito ngimagi kech kata mana ng'at achiel ema owito ngimane mano en ngima to ne ogik kama koro dhano ok oluoro ng'anyo kendo nogik kama koro dhano yietho nogik kama dhano iwuoke oko Victor kinyalo neno ka pigcha kinyalo pigno ok en na pia to gik kama dhano koro yie ni giwinjo mana ni ntiere wer moro no oket kacha ma nyunyuzie maji niwe mweupe koro jiwacho ni picha koro ola kuom gi mondo oluok gi maler ok ochuno gi tiagas cha to koro chalo iro mane jikon ne ok en gima lich mano en kama jatend ng'at mora motelo ne piny mora kose gik e level no to koro nyaki bed motang nikech ne nitie kuonde moko mane jopiny be ne rakore gi polis ma polis tomo ng'wech obila ema koro ringo koro nitiere level ma kose gik to nyaki bed motang mane momiyo iwacho ni iloko strategy gini wawacho ga pile koro pap kadiny jakom no odiyo pap ma gik manyaka wayiere jakom no odiyo pap ne sirikal makoro chuno ni sirikal Victor kugi kama koro neno gik mane waneno kaka mane timore Oyugis makoro dhano emodonje wi gacho bila gin makoro ginyiso driver ni donj koni dokoni tiende ni ok gideo ngima gi koro no gik kama koro ne giyetho ne piny koro kugi ke level no kata king'iyo kaka ncha ne jakom uwuoyo ka ncha ne gina Siaya kit wuoyo mancha ne giwuoyo kacha kano gik Victor gima ne dhi timore ka wuono ng'ama ne ong'eyo onge ne wanyalo mana para gima ne nyalo dhi timore wanyalo para gima ne dhi timore to maduong' moloyo en ni no gik kama koro ji okoluoro bila ji okoluoro tiagas king'iyo report gik mancha ne otimore chieng' Thursday ing'eyo ni kamoro ncha ne ok owuok maler to police stations ariyo manyocha ne jo ng'anyo donje achiel en mantiere Kware to achiel ntiere kamoro ni Kwandege manyocha jo ng'anyo dhi moriembo bila ma gitoyo gik moko kanyo ma gini ma koro gidong ka gitimo gik mano en gik ma kogik okang'no to piny owacho kata sirkal moro amora nyaka dogie gimiluongo ni drawing board tiende ni strategy mar tiyo ga goko cha ema koro mit ne jopiny ema koro mit ne jo ng'anyo nikech gima ji oluore piny mangima en tho ji wacho ga mana ni ok aluoro tho lakini koro kinene obiro to onge ng'ama rito to no gik emi aparo Wajakoya professor ano kaluro dolisas tiaga zero to ka koro Victor e piny mora mora kogik kama koro ganda owuok ni koro ok giluoro tho to nyaki dogi par deriyo mae ok en paro deriyo kata ne sirkal kende to kata mana jo Azimio bende nyaka ne par deriyo mogik ewi wachni yande ne wawacho e kaka wanene ka
ni koluong ng'anyo mano juma achiel ka ng'anyo podoko ka nyalo paro chenro mane wan godo kae koluong ng'anyo to thoth ji biro wuokie ndara ok ni nekech ombulu nyocha ne okwal thoth ji biro wuokie ndara ok ni nekech gidwa ni mondo yaw servers thoth ji biro wuokie ndara ok ne gimoro amora to mak ni nekech onge mar chiemo koro ji mang'eny biro wuokie ndara mondo mi gidhi gitur duka gidog gi mogo e ot nekech samoro ywak nyathi manie ot Victor nyalo beti ywak bunde nyalo bedie mabet mitie maloyo ywak nyathi man gi kech e ot ka in gi nyithindo to gi ywak nikech neko gi e ot ka ti idhi oko ti nyalo winjo ka samoro mutiagas no nyalo betie maberie moloyo nyathi ma ywak e ot magima chamonge koro miyo ne ogik kama ncha ne wawacho ni biro gi kama kata mana Azimio wuon ne ok nyal bedo gi control mar gima dhi timore ka nikech king'iyo gima ncha notimore chieng' tich ang'wen lweny ncha ne ntiere Eastlands nyaka saa 7 otieno to gima ncha ne kelo lweny ni en ni obila ka notamo jogi donjo Otaring road to koro jopiny gi nowang koro giwacho ni wadwa ng'en tu biro go tiagas magi kanye ne gigoyo makoro inno ko obila bende tiagas omero koro ogik kama jogi wuok koro en lweny koro lweny ni jonjore bende odhi odonje iye mana kaka senior Jay ne wache kacha bende koro nitie jomodhi wero ma en kodhi e duka gidhi Kisumu en gidhi Kisumu koro en bodhi wero to kinyo oseyudo kama oterie gigi koro nosedhi ogik kama koro dwanyore momiyo strategy manyocha ne piny owacho kata ne sirikal notemo tiyo godo no fail kanineno gi pichni maricho kaka gik mancha ne otimore kane gidhi gimonjo puoth jatend piny machon Uhuru Kenyatta mano bende gineno ka ok otiyo koro chuno ni strategy kende mane inyalo ti godo ne en strategy mar timo ang'o mar neno ni ng'anyo ni odok chien to mogik nekech ase gik mang'eny en ni William Ruto nofwenyo pach jakom ni strategy en ang'o kidwa nego thuol to igo thuol sama thuol pod ogoyo tach to kiweyo ma thuol oriere mowuok nego thuond no tek koro jakom no kiro thuol sama thuol ogoyo tach koro ogo mana wiye koro ogo mana wi thuond ni ka thuol nano to koni gini dhi hinya koro we mondo ong'iyane koro ka thuol yudo ka kolulore mos eko nyalo yudo ka kitimo ang'o kaka koro ginyalo wuoyo koro kata igo dende te ok inwang'o dende thuol kich jok mosenego thuol ong'e ni thuol kata igo dende to ok igo wiye ichalo ng'ama otimo nono koro mae gima notimore gini omiyo kama ne wagikie ne en kama ne ok nyalre aparo na asewacho ni mogik kama nenya Nyarewila kapok idonjo abro gombo mondo ing'iso ni to twak mar president nyoro ni no chalo twak aina mane kaluro koda gik Azimio osebedo ka sundo ni mondo tim be nomulo gik moko duto te apa ni gima ne owuok e ratiro maparo ni jo Kenya te nowinjo ne en wach mar yiero mar jo IBC commissioners manyien maparo ni mano to ni neno ko wach mabe ni ayie wanyalo dok e bunge mondo wane kaka wanyalo time in a bipartisan approach kinyi winjo jo Azimio mane gima nche jo Azimio be dwaro Azimio nowacho ni wadoge IPPG mane giwacho ni ema nobede maber kabisa 1997 kura mar 2000 2002 kura mar referendum mar 2005 kano chopo 2006 mane Kibaki koro doke kura mar yiero mar ariyo under PNU ema koro no opuodho commission manyien mane koro wuoke IPPG cha modhi makoro 2007 mane winjo ka Kivuito wacho ni en okia ng'ama notimo ang'o ng'ama noyier koro mane manche jo Azimio wacho ni kogo matek kabisa to kara watimo ang'owa waduoge IPPG nikech king'i adieri kata kaka ne William Ruto wacho ni en noluwo chik mar parliament to jo Azimio wacho ni isenyiewo wajumbe wa koro kata parliament no ne waonge gi teko emomiyo neno National Assembly ne ging'anyo ma wajumbe notimo ang'owa owuok mag Azimio Senate ne gitemo motimo ang'owa mabe otamogi manyiso ni chik manowuok e parliament kata kane en kaka giwacho ni doho ema nowacho ne gi gitim nomiyo teko Kenya Kwanza moingo
upande moroni. Koro kaka sani William Ruto no seyie ni mondo koro gidoge parliament obed bipartisan, manyiso ni ka jo Azimio kelo namba makama to jo Kenya Kwanza beti mangowa kelo namba makama, then koro giwinjre. Rosie, okopogore gi mano timore e kinde mane Senator kinde no ma en governor ma Siaya gi governor machon ma Meru no bedo gi co-chairmanship mar loso winjruok maket kod gima koro jatend piny Kenya ne wachone. Ing'eni mane gitimo cha nopogore. Machicha niluongo ni Joint Select Parliamentary Committee on IBC Affairs. Manyiso ni ndalo cha ne onge chik mane keto selection panel mane kwedho jo commission. Magi gin giwacho ni parties o nominate directly. Parties. Kaka notime IPPG ma 97. Manyiso ni kar mondo dogo yier kendo jo selection panel makoro ero ticho osechamo. In fact nego penj gi giduoko na pesa waka. To be aparo ni tiji gino be notamo gi bet gi influence ticha bich ne gin panari. Magi luongo nyaka jofwambo ariyo manobiro. Magi cancel meeting. Ora aparo ni gimbe ne aparo ni tich mane gitemo ni aparo ni jo Kenya be no ng'anyo nikech kata ni neno jok mano apply chairman ne ji 25 to jo mane dwaro commissioners ne ji 109. Koro mano nyisi na dieri ntiere kata kaka process ni be kata kane itime jo Kenya ne onge ga dieri e process ni. Koro ka jatelo wacha dieri ni wadogi mondo koro wane wachak ng'iyo ni to wanyalo chako wuotho nang'o. Ng'eni mano tur mokwongo. Jo Azimio kano odwoke to no pango mowacho ni wan gik ma wadwaro the reducible minimums kapod otimang'o ochung'. Achiel kuom gien pek mar ngima. Pek mar ngima ni nyaka wang'e ni to jo Kenya watimo nade. Machielo ni winjo ka giwacho wach mar yawo sava. Mane kata neno jatelo William Ruto no temo evedi kane jofwambo penje mowacho ni mago ni e statement. But joka ne dwani mondo timang'o owach maber ni to kanyo wach mar savano. Nikech kisewinjo jo Azimio wacho ni chik king'iyo article 38 oyienegi kaka jasiasa ni mondo gikwa kata ja Kenya kata wan jofwambo under article 35 wanyalo dhi wacho access to information, owacho ni wadwaro information ni mondo miwa. Koro mano ne okuwuok e ayanga ni to ibro tim nang'o. Koro magi gik mane neno ka jo Azimio kano wuoyo ne giwacho ni kata kawa wacho ni ng'anyo wa step down to wadwani mondo wa create room mar dialogue mondo wane ni to weche manche waketogi ka wadhi mbele to bedo nade. Lakini an gima ng'eyo ni kata ka David mana ni William Ruto gi Raila no luongo buche manyoro mowacho ni kama e kaka gichung'. Bura no ken bura manyore manokwongo. Jogi osebedo aparo ni nitie kaka ne giyawo channels mag wuoyo mopogore ma jogi osebet ka wuoyo. Koro wuoyo gino emano gik kama koro ne giwuoyo kamano. Lakini ka wadhi mbele ka tapani ntiere gik mang'eny ma either bro wuok ma bro bogo wan nikech kata jakom ninjo ko wacho ni ka gik ma wacho gi kotimore to e wi kachiel wabro doke ng'anyo ki. Erokamano. Ang'eni wachni wabro tuomo na gik ma Azimio bandho nyakora mgajwang'. Jay Bonyo kani winjo twak mar jatend piny Kenya. Jomoko ne wacho ni ne achiel kuom gik mane omulo jo Kenya nye wach mar ngima ni malo. Ne chal gima okomule gi chunye. Kata bed no penja chien gi jofwambo. Mo wacho kanyo ni mbolea gisende ko jopur mchigni malao na milion modhuro. Mbolea bende gisekelo mar jiwo weche mag pith gi pur e pachoka. Twak mar jatend piny Kenya ne nigi rem mathoth. Nikech mana kaka Nyarawilo osewacho gima ne owacho kende en weche mag selection panel mar IBC mano kende. Nikech kani neno weche mag yawo sava nyo ko ni jo Kenya no dhi e yiero ma yiero dhi e doho ma doho maduong' uchiwo neno ne mogik ma en kuma entio ng'e maber ni duoko mar yiero no jo Kenya no setimo ang'o no sekalo. Bech ngima mani malo nyendhem kuome. Weche mag iluongo ni kaka oseibedo koyiero ji matiye serikal mamare nyokomulo ktamu. Koro king'iyo gigo mane Azimio keto kaka dwachgi gi gigo mane jatend piny owacho ni giyie lose nyisi ni pod nitiere olalo mabor
e kind gik mane jo Azimio dwaro to gi gik mane jatend piny okone gi bro twake. To mano duoka kuma na wacha ni twak aina ni gima nya jatend piny bi masom ni ma gima gitimo ang'o gima odwa kwayo jo Azimio mondo chung ng'anyo mondo gilose. To mondo jo Azimio bendo yie ni wayie warwako kwayo mar jatend piny Kenya. Nyisi ni mbaka mane jogi goyo mae kende gima ne gisewinjore ma gikoni mae kende mwadhi timo. Koro bech ngima ni sijui bech mogo mondo dog piny, bech mafuta sijui ang'ang'ogo onge. Nen mana wach mar selection panel mar IEBC ni kende. Temo miyo wako ga pile kaka wanene ka ni jo siasa gi timo ga mana ng'eny ne gigo magine magidwaro, gigo mabeyo negi, ok mago matuo mang'owa japiny Kenya. Nikech an kama betene gi kaka nene VOJ de ber na ka jogi gima gigoye mbaka mokwongo en ni to ngima ni malo. Ang'o madwa tim, subsidy mane nitiere kande bende nitie kaka wanyaduoke subsidy go moloyo te mafuta mar petrol gi mar taya mitiyo godo e udi gi mar diesel ma mtokni mang'eny mag public tiyo godo. To mar oduma kata mogo mondo japinyo nyiewe mogo ni ebe mayot. To achakwa me subsidy jogo mag ntiere kembe maloso mafuta mo mitedo godo gi. Nikech magi gik ma strategic ma kidwoko piny to ngema chako bedo mayot na japiny. Tineno ka gin gichako giwacho nang'o IEBC selection panel. Mangiso ni gite wigi ni 2027 masani ni maka ngwa ka eto kaka Rosalind dwadhi nyonwa chai kaka no sewacho no dwadhi nyonwa chai bech mandas modwadhi chamo alfajiri ka mandas ma alfajiri yan siling 150 kanye pok gigi otimore mandas no nwanyao siling 90. So ng'isi maber ni gino manitiere chuny japiny ma japiny dwaro en wach ngima ni pok wawinje nikech kata jatendo Azimio la Umoja kano penje to kata duoko mano chiwo nyoko dwa chomre di bende gin gadiera. Makata ka gimedo ni bang' juma achiel ka gik mane giwacho gi okotimore to jibro doke ng'anyo. Tapane fua mar doke ng'anyo ni ka ji ok owinje wache ni jogi ne wakone gino duok bech ngima piny to gitamore. Okapar ka japiny bro yie nikech sani gima japiny en ege nyocha tichienge sonan kamoro petrol station moro Shell Mambagathi ka to nwago mbaka gi joma luoko metokni kanyo. Tachiel kuom gi oparo na no wino musiani no wero thumo mano wacho ni piny ni kang'iye wabiro ringe ng'wele mu penja ni to wuod bondo mita ka waringo ng'wele sani. Kamano obro ka oyie matin nyakwar Mgajwanga bro dugo Fred ka waseka oyweyo weche manyena dimba laksa dek mar kinyi makaone Ramogi FM. Wibende kikwil ka waduogo obro somo ote masanja mag jopiny bende inyalo bedo thuolo kodwa nyakwar Mgajwanga. Ineno nade twak ma jatend piny Kenya nyoro ni kawe nade kaka ja Kenya ma osebedo ka luwo weche matimore Kenya ka be wapache achiel kachiel to ma en kaka wanene. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. Ene okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akonyro were, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gitienda koni, lakini wiyato le. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa Ngeso ka Ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Ka Jo-Kristo chung' kachiel, ka giparo chier mar jawar Yesu Kristo e Pasakani, wadhi bedo kendo wuotho kodu e nyasini ka wamedo miyo nying Nyasaye duong'. Wabo bedo kod kwaya,
kod wende koa kuom jower muhero. Sinema kod katun manyiso sigandi Yesu kod jopuonjrene. Wabed gi kwe kod mor kod hera. Hawi maber mar Pasaka koa kuom Ramogi TV. Oh, you're here. Friends becoming family. Home-cooked meal. Ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kaingi okumba mar boda boda mari. Kata kama sira ujuki, one kodi. Kike baji goi, bang masira. Yudo okumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo moyweyo mar shillings 100 kende. D*487*4#. Mondo mi yud bima boda. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera hinya ubi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godono mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, jandingo panga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Sasa ya mawagamo moya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar, kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj, mok inyal yudo kumora amora mag weche thieth. Diwacho ni gima ko yud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana Ramogi TV. Nyakwara mgajuang ote mage jopiny bende pod bedo choponwa ka mathoth ndi kalo koda twak ma wan go kinyi maka wuono maka ka wanene ka pod gipimo piny mosa. Mor gi gima tinga gi jatend piny nyotimo mondo piny Kenya odongre nyaka giket winjruok Gachagua to owe walo. Ma John Jack Jakatito wacho kamano. Maka joma okang' manyo kaw kod ji ariyogi keto nade josiasa ma wuok Kaluma nyopod ne gilembe sirikal ma osebedo ka tiyo kod nying bolo weche ne jakom kaka yor berore e wang' sirikal manyien ni koso osimtajgi. Nyinga en Josiah Odhiambo Oduka kawuok Mombasa Mtopanga erokamano ahinya. Machielo ka ndi wacho ni baba osechamo nus mkate diriyo moyangego wang' ni to kik ochak ocham mar adek. Be kik giywa ng'ich ka ose yaw sava ma ote mar Josi moro ka wacho ni maka jomo oyawre kare gik moko pore ga sirikal ka kare twak osebedo ka dhi nyime kare gin seneta moro mar piny josungu nyocho lemo piny Kenya ka. Okay, 1 + 1 = 2. Okapar gachiel. Liz Odhiambo Odalo ka nitiere Kisumu Nyamasaria nene kamano. Victor namora ahinya
to joma nyocha oya ko mwandu idhi wegi koso dhi bedo nade. Okay, machielo ka wacho ni maka juma mora ahinya. Statement manyoro president ne tuomo fell short of very many things. One, high cost of living nyo duoko mana ka jofwambo nyo kete orindi maliet kod wach mar freedom of the press. Machielo iwacho ni macha ne en statement manyo temo bero kod wang' pinje maoko, jodolo kanyakla kod bende jodongo ma osebedo ka sunde mondo mi owuoye weche machando jo Kenya ka. Machielo ka en wacho ni maka juma kaloro kod gik manyo timore nyoro chal ka gima gigi osebedo ka timore tok katen ka wache no anayiega koduka ka wanene nikech utemo menyo kama toch mar betri 12 ok meny maruni en pa funde ni malo mokalo. Nyinge en John Odhiambo kani gwenge mag Segere Siaya e piny korgi Rasanga kocha ikone Rasanga jirandi. Ochuno wundo ni nyaka med Rasanga jirandi. Okay, wayie giro kamano nyakum neno wakendo kuom winjowa. Machielo ka ndi Josiah Sugu kani baba dogo Nairobi ka wacho ni kwe kende ema nyalo kelo konyruok. Adori nyaru kumocho ni kwe e ber budho ni pesa oluoro koko. Mane momiyo joket mondo ok nyal keto mondo gi Kenya kama ngima. Ka jakom gi president oikore mar winjo weche mag jopiny to bende to mak mana wach mar nengo mar ngima ni josiasa ula chal ka gima josiasa dhira agenda margi mokwongo mar japiny iketo mogik. Adwano react kata wache wach mar ote mogik ni to kondiko nyinge ni chal gima wach mamulo jopiny ni wache mogik no gene wach mar ngima mani malo ni ema ne nyalo chak godo Rosi. Ing'eni mana kaka senior Bonyo sewache ni inyalo yudo ni kane jogi obet mondo owuo tinya yudo ni maybe wach mar IBC no ema nyaka bede ni ne gilalre ma giwinjore to moko gi nyaka bede ni ne pok gitimo ang'o giwinjre. Tinyalo kata ng'iyo body language mar William Ruto nyoro kane dhi wuoyo ni jo kata ko wacho ni no lewe jofwambo no lewe no do wuoyo sapar gi nuse wang'e ma jofwambe mano timo ang'o mano lewe. Mar ariyo kane ng'iyo protocol mar sirikal ka jatend piny wuoyo to ng'ama luwe jaluw bang'e onego bed ni chung' komano ne neno ko chung' komopogore manyiso ni kata gine gitimo ang'o gini no bagogi. Kane ing'iyo bendera mano ket adek ka William Ruto ne wuoyo, achiel ne mar jopiny, achiel ne presidential standard mar, achiel ne mar military, pilo ketoga mar East Africa. Koro manyiso ni gini kata kaka no luongo bura ni ne en gima ne rako piyo piyo mondo nyis jo Kenya ni magi mawatimo ang'o wawinjore. To kata Raila Odinga kano luongo mare no wacho maber ni saa 12 wang' adi wuoyo to no wuoyo sadi manyiso ni seche goko ka embe no dhi obet gi joge ma jo Azimio mondo nyisgi ni koro mae kuma wachimo, mae kaka wan, kamae kaka wadhi wuoyo, kamae kaka wadhi chung'. Koro miyo king'iyo joge te joge panino wuoyo kata kanche gisebedo ga ka giwuoyo to ne pok giwuoyo mochopo kama koro ginyalo wacho ni gik manoket tege ne wawinjore to kamae kaka wabro timo ang'o wadhi mbele. Emo meneno kata Raila Odinga kano wuoyo to ni winjo ko wacho ni the irreducible minimums nyaka tim nade nyaka lu. Machiel kuomgi nche neno kanche gisechako wacho ni koro gidwa ni mondo lok chik mar political parties. Ing'eni ntiere e chik kanyo gimilongo ni party hopping. Aparo ni party hopping ni nche ntiere kaka nigi nafasi moro kanyo manyocho miyo wabunge nyocho wacho mabe ni wan no yiero watu watiyo ga ng'owa gi sirikal. Koro sani mana kaka japenjo moro kanyo no penjo ni to jok moko manyicho koro lokre manyicho koro yanyo jakom mondo yud nafasi matiyo gi sirikal. Gibotimo nadi nikech ka dieri bura magintiere godo na chiel kuom gen loko chik mondo mi jok motimo party hopping uoge chama tapani ntiere be jomo inyore kanyo. Okay. Senior, kapok adhi Fred. Igeni asewache ni josiasa oherore kendgi. To josiasa oherore kendgi ni gino ma tuomo mna dwachgi ema gikwongo gitimo gang'o gichako godo. So nikech tij jasiasa maduong' en ombulu to kaka iyiero emimiyo mar IBC selection ni emane important mesa kanyo nikech kata kipenjo gi ndalo moko
kani winjo ko penj Gachagua ni bech chak pesa diwa ndalo mane gitimo campaign to nowacho kane siling 300 sijui pesa di manyiso ni gin gi kia nikech magi jok ma gik minyiewo ma pile pile gi ok ginyiewo en samoro kodhi to dhi e duka odhi e supermarket tikawe tang card emidiyo to ok ong'e kata receipt chanda ni to gi so gin marwa gi maru ma pile pile wadhi e duka wanyiewo mkate wanyiewo to wang'e ni to mkate manya nyiewo siling 60 nyorocha kawuono sem na chopo 73 gin mano ok giwinji peka inano ng'anyne giwinje mbaka nikech kata utende magichieme kata kuonde magibudhe ok en gimichulo ni kitera luf to koduok ni chenji tichako dondori ni to gima nyaka chiwa luf ka to duoko na siling 180 sani koro duoke namna siling 70 kende enang manok gitim emomiyo bech ngima obed agenda maber ka jo siasa wache rumbi to kakoro gibet piny nigi goye mbaka to oko feature ma prominent kaka mamoko ok mie pek kako dwarore ok mie pek nikech adiera makende VOJ an nyageno ni Raila Odinga bro kone jatend piny Kenya ni oyo kwayo ti kwayo maber to pok iwacho nwa ni bech ngima bro dok nade iwacho nwa mana wacha IBC kende emomiyo wawacho ne jothurwa ni ma embaka manya josegoyo mosewinjore gino magidhi lose ma bech ngima ni bro biro mna bang'e to gima kendo nya aneno ka jatend piny Kenya wacho maber ma bende wasewacho kaka waneneka ni nitie gik mang'eny ma jo Azimio yande dwaro ma bunge ema nigi teko mar timo to bunge nigi teko nikech kidwa ng'iyo bech ngima ngima sani oyidho nikech ng'enyne usuru dong samoro japiny biro kawo ni nikech ong'e ni kucha nigi kwan mamalo ne nitie jafwambo gi keyo moro manyo penje penjono nikech kanyo nigi kwan mamalo mag jood bura kaachiel kod ma iwacho ni nonyiewogi ng'ama nonyiewo jood bura pok wang'eyo pod wakia kata nonyiewo jood bura gin atiyo gi dholumo iwacho ni nonyiewogi jakomo osebedo ka wacho maber ni achiel kuom conditions mwamiyo Kenya kwanza ni giwe nyiewo wajumbe wa koro nyiepo ni hene makoro yeni wach nyiewo wajumbe ni dwani wagoye nikech mana kuyiena MCA mokro nitie ma apani na sembo mano yier gi UDM to naneno ka chieng' mane Raila Odinga ne Siaya norwakne ogut ODM nonyiewe mondo donjo ODM koso so gik nyiewo wajumbe gi karani ni kodwan wagoye mbaka to wadwara nafasi UDM ing'eni ne ntiere Azimio UDM noringo mana Azimio kose yier magine no lemone koni Rosalind kodwan wago mbaka wajumbe minyiewogi to ing'eni wan kaka wanene kama ling wayudo mang'eny wang'eji chieng' moro kane Karoli owacho ni nitie wajumbe mang'eny madhi State House gutieno to nyakwar Perez nokona ni to list ni ok imiwa nitie madonjo gotieno nitiere madonjo godiechieng' koro kudwanwa wan wago nyenye lela to dhano mang'eny jibro andamana mang'eny but ing'eni Jay Bonyo gima poni gwanyis jinia ing'eni party iluongo ni party hopping ka nitiere kaka inyalo tiyo gi jamopogre nikech bunge nitiere ga gimiluongo ni bipartisan approach to be nitiere kaka in iwuon inyalo take decision kaka in iwuon miwache ni chama to chung kama to an conviction anyisa ni mondo atim kama kata mana jomoyiera dwaro kama aparo ni mano be nitiere but nitiere moro ma in idhi wacho ni chama to noyiera to an mondo akel maendeleo an awuon aparo ni an kae motimo ang'owa ema nyaka bedi koro ing'eni mane maparo ni ineno ka nikech kata mane katiba ne obedo amended 2016 wach mar party hopping ni mae gima ne nitiere nikech ineno ka system mantiere bunge en pure presidential manyiso ni ka intiere bunge ji tegi ne sirikal nitie majority gi minority waonge official opposition ma ng'ato nyalo wacho ni an koro nche antiere opposition adonje sirikal nikech ka sirikal kae matima ng'owa ema maendeleo nitie koro mane ma question biro ni sama nidiri jopiny mani yieri ni wacho ni an adhi gi chama makama unless chama ni ne na special purpose vehicle mari mana mondo jopiny oyieri kose yieri to koro itawala kaka idwaro wacho ni kawuono atiyo gi jogi
kiny atiyo gi jogi. Koro ler no ema pod onge nikech kata komachielo kochecha be nitiere jok makabro kaka gima koro timre sani ni kochecha be to wang'egi nitie mabe bro koro wuok kochecha duogo koni bro wacho ni an gima ne jogi otimo ni okatima ang'o okamorgo koro duogo koni koro chik no ema koro nyaka koro bima koro jogi nyalo comply mawache ni chik no wacho kamano tang'o momiyi ni timo ang'o mopogore nikech kaka waendelea gi gima watimo ni gidho Attorney General Muturi no wacho ni warenda political parties useless. Gichalo no. Gichalo no. Kaka nyawinjo kama Jawaluke wacho ni echa dol no wacho ni kiluongo ni meja. Oken meja. Okay. Waluke nyo wacho ni case manyoma mar bando cha. Ni jo Azimio nyowe momiyo koro nyo dikucho. Koro chalga gima en bende ne oringo kocha nikech dwache. Kapok adok kumane wacho ni tiere kumoro madwani Ruto-Raila onwone jothurwa ni bunge onge opposition. Joma nie bunge gin jo sirikal te. Kata sani dongwan gi jo opposition mariembo jike. Moro kendo chumo koka. Karagiwe riembo jike wa. Emomi awachoga ni jasiasa kochunge podium to kuongi penje ni to podium ka samu biro. Obiro gi metok sirikal, obiro gi askari mar sirikal, to kono ni sirikal ni to kwadwa. Ni jatend piny ka you know wabro goye mbaka dwanwa puonji jo dwanwa puonji koro kwadoke gima reaction me wacho cha ni bunge ka nigi teko emomiyo ana wachoga ni chieng' mabro neno ka nitiere mujumbe mora mar Azimio motero duonde e od bura mokoni jowete sama wa discuss budget mitimo sani ni sama wa discuss finance bill ni to proposal wa kaka jo Azimio gini ni taxes gi osuru gi waduok gi e uru ma waduok kama tabro kone jogi koro chungi jo piny jogi koro wacho gima ja piny dwaro to kapod gi wache minerali to ka gi dhi e od bura tok gi goye ktambakano e committees maginti okwa winje kata ka gikelo gigi to gin jogo magaga mbaka okukucha tok tim tijgi maduong' monego ni tim nikech sama ine bunge no in gi teko nikech kikelo kata kaen e finance bill ka ethical amendments tinyalo lobby jo utikone ni in Kimani chungu Kikuyu kumia echa beche mogo cancelling 80 to ka waduoko gini piny to jogi ma jo Kikuyu bro konyore jo Isiolo bro konyore Garissa bro konyore jo Narok bro konyore wayie mondo wasir gini kata kwa wache ni en nda higa chiel kosuru mar gigi waduoko piny to ka koro piny wachiek ma jo piny osekeyo to wagole nikech koro wan godo mathurwa ka bechodu mabro dok piny to jibro rego maber to gini wate mang'o wagolo mondo suru cha otimore mane kadi gibedi emomiyo teko mang'eny nitiere bunge katiba wane nomiyo bunge teko mang'eny emomiyo wa bunge obed mag Azimio obed mag Kenya Kwanza nyaka tigi teko momigine bunge no kar bedo ni gin kila weekend kila nafas magiyudo ka gibire interview e media ka to giwacho gigo madongo ma sirikal ok tim gigo madongo mo opposition onego beni timo to gidhi e bunge to giwach gigi so gin gi teko gi ni nyaka gi exercise gi e bunge e ka jo piny bro kaw gi ma serious kamano in fact Jay Bonyo ne gnyis gi ni quorum moro magi tamre gacha nikech speaker mokadho Muturi ne wacho ni the law making process and third reading mar chik third reading no inyaga kwani yudo kata ji abich kata par kende manitiere ot kori wacho mana ni mano close ni wadhi mbele close ni wadhi mbele ntie moko masa tudorago mandalo moko kipenye ni to bunge ka ntie migao moro milone Mzalendo majagolo ga wach kaka jilose gingise ni committee kache machunyi tich nitiere mane gima giponde mara chielo wan ji 349 duto koro thuolo mar loso jomoko manyalo yudo thuolo leader of majority minority kod jo bura moko mosebudhe bunge ma samoro yudo thuolo malach ahinya mar loso koro wan nyocha kancha neno ka gipondo ka chaneno ka nambario Rikate Gachagua manchuru mochenche ne MP mama Dera ora wacho ni wato wadwa ng'iye ni to no nyiso jo Kenya ngo eye kacha nuwuoyo kabisa kane president mane nitiere Moi Kibaki oto
Mane mantie Hansan. Kende. To gi mara I vote yes. To gi chamo. I vote no. To gi samo chamo muma mar bedo mjumbe. Mane manitie. Koro mae e namba 2 wa. To chi kanye mono ne wacha kode ni to bunge mane ntiere higni 5. Ibiro pare gango. Ibiro pare gango. Ero kama ibiro pare gi link vi. Anno ka juma mabiro abiro bede bariko ka chwi. Neke wacha anno ka karwangi makor ka chamo. Itingo liweti to Mr. Speaker knene. Victor wangi makor ka jam. Speaker blind. It's not fair. Ano wada IT gadgets ngie mapane chakri ma ngie muma ko angande. Hero kamano. Kijano kidwa ni we wacho wiya. Hero kamano. Wach kikui goloko. Ni we wacho wiya. Koro Victor, aparo ni waseduogo e radio gocha nikech gimado wacho nadwa ni jopinyo winji maber. Kani ng'iyo speech kata gima ne jatend piny owacho to mana kaka jowetega osewache gima ne oyie kata giwinjore e wach ne en mana wach mar kaka idhi chuog duol mar IEBC kaka idhi yud commissioners mancha ne owuok but mamoko gi ni yudo ka onge gini king'iyo kata mana weche mag pek mar ngima weche mag CSS ka to gima dwa ne japiny ong'e maber ni kama wantiere ni wang'iyo yiero ma 2027 to ka wang'iyo yiero ma 2027 ing'iye kama jakom owuon ong'eyo ni wach mar pek mar ngimani e kidi ma en gode uku iwinja ene makasama ogole kama ene ringo makasama ogolo kama to otang'o koro miyo kotiek wach ne gi sani madine William wuoyo weche mag pering mo wach ni mai gima wadhi timo ma wach no tieki to gima Azimio nyalo dogodo kuom jopiny kendo onge koro imneno ko wacho kaje ni ponono giyudo ka lalruok kodhi maber to bang' juma achiel ji biro dokie ndara gima nyalo miyo ji dokie ndara en mana wach mar pek mar ngimani to king'iyo wach mar IEBC ni ok ni kolose sani to ni jidhi State House kaka ncha ne ji wacho ni jidhi State House ket mano be jopiny pod penyo be pod wadhi be pod wadhi ne kenya nino ka obila mo okwach kichi gi mamoko gi tema juni gi ncha ne Dennis Spirit ka kara ka wuon nakalo kanyo da pod nitie e pod gin gi chich ni samoro nitie achiel ariyo adek ne nyalo bilo moso moko dwaro wach tu losone koro gima ni kama tut en ni Azimio kata jakom temo neno ni yiero madhi biro ma 2027 cha kapo nono owe William oloso gini to wadhi bedo gi Chebukati 7 temi penje ni ka koro Chebukati achiel ema notimo wa kama cha 7 to koro nyalo timo wa machalo nade koro mae en conversation maber nikech mae ok en gima ing'iyo ne jakom kende to kata mana yiero mabiro kata mabiro tok 2027 biro chalo nade koro miyo mae to en mondo mi gineni yiero cha ibitae e yo manyalo bedo kare ke kapo nono commissioners gidhi gibedo Chebukati 7 to kata tiende dhi yiero dhi bedo maonge mak mana ni gima duong' kiduogi ng'iye e weche gi te gima ne miyo jopiny chotoko ma chako wacho jopiny wuok oko mang'eny mokalo ka en mar pek mar ngima to jakom bende riek kenda paro ni jakom cha nowinjo advice mane wamiye ni mondo we anguro ochielre gi moe kore momiyo pek mar ngimani en gima dhi bedo achiel kuom campaign tools 2027 ma ok apar ni jakom wuon dwaro ni mondo mi nengo ngima oduog piny kata Azimio nikech nengo ngima koduogo piny to gimo dhi nyise jogi ni no nyiso ni bech mogo dhi duogo di 70 buneno koduogo okoduogo bech stima sama wawuoyi ni ndalo ariyo mane okalo chien kacha ne wawacho no medore kawuono koro medore maliche moloyo tinyalo paro ni dwe mar 12 ka jatend piny ni Mombasa dwe mar 1 no wacho ni giwacho ni bech stima dhi medore mago gik ma jogo wacha nyoro ne oling'ie kendo ne ok otuomo wachno to bech stima medore kendo go kan mamalo ting'eyo ni samoro amora mituomo stima kati tuomo mafuta ituomo mo to bech ngima nyaka dhi malo koro bech ngima kata mane sama wantiere ni pek mar ngima dhi malo to gima timore ni mane beto dwainyo Azimio
en ni ne giketo gik mang'eny dichiel. Kidwaro gima chalo kaka revolution kata kidwa yiengo piny tiyiero wach achiel mapek mane midhiro godo agenda mari. King'iyo kata mana French Revolution e history ibiro yudo ka gima ne ntiere mapek seche go ne en mar pek mar ngima. King'iyo gima nomiyo Arab Revolution obiro kochakore gi Tunisia ne en mar pek mar ngima. Koro pek mar ngima ni e kidi ma jakom ni godo kata ma Azimio ni godo mok ginyal gombo mondo migoli e lwetgi. Itemo wacho gi dho gunda luonge ni the last arsenal magendo. Girgi malweny mogik. Yes. Ma ka ok imiyowa mar IBC ni to wado kuom jopiny to gima dhi miyo jopiny biro en mar pek mar ngima. Omiyo jasiasa moro amora mane dhiro wach mar pek mar ngima ok nyal dwaro mondo pek mar ngima ni odok piny kuom sani. Mano kibiro kuom jo Azimio nitiere kama gibiro tiye gi kidi no nyime ka maki omo ochalo ng'at ma nigo sigana mar ng'at ma ohadho chiemo kata nyathi mohadho chiemo to min gi pok obiro. Koro kinde duto kobiro tineno mana ko oyugi ne kitimo na kama to adhi wacho ne mama gima ne itimo. Kitimo mana kama mama gik chiemo wacho ni awachi. Koro hol. Koro mae e gima Azimio ni godo nikech mano e gima jopiny dwaro winjo kuom sani. To giming'e ni gima ne nyalo miyo sirkal mar William Ruto bedo sirkal mar tamachiel en gik madhi tenore gi weche mag pek mar ngima. Erokamano. Mane ma onyalo miyo bedo sirkal mar tamachiel. To mogik nyaka wapenjre ni to lessons ma walani e gini kapod ok ichenjo wachni gin ang'o? Nikech bang' ka ji osedhi e ndara, bang' ka tiagas osedir, bang' ka obila osenego jomonego, bang' ka miyo moro wawito nyithindo 2 matindo Kibira, nyaka waduog wapenjre kaka piny kendo kaka piny mantiere gi joma liw ni to lessons kata puonjruok mwapuonjore e gini en ang'o? Puonjruok makwongo yudo ayudo ni kik iywagi ahinya e liel mok mari. Ne waneno jok ma oluongo ni headliners moting'o Rigiji, oting'o Kimani Chungwa, Aaron Cheruiyot, kibiro bathe koni wan gi Makau Mutua, wan gi Martha Karua gi jok mamoko. Nitiere jok mane ywak ahinya e liel mok liendgi. Koro bang' ka weg liel no dhi moromo ma ng'at mane wacho ni ine minego nyathina odhi romo gi ng'at mane oneg nyathine ma giwuoyo. Koro unu dong' kung'iyo gi ang'iyo. Mano lesson number 1. Lesson number 2, gini ne bedo testing opportunity ne tend Gachagua. Samane jatend piny owuok oko. Jatend piny chalo ng'ama nowene tong'. To tong' ni ochako bukoro ochuore go kende. Osete. Ochuogo tiende, tong' ni ochuogo tiende. Samane piny owacho oweyo nikech ma en gima neno. Oweyo jonjore koda gin jonjore, koda gin jok ma ok jonjore to rwako lep jonjore. Manyocha ne odhi momonjo puoth Uhuru Kenyatta. Seche go ng'ama ncha ne en jatend piny cha ne en Rigathi Gachagua. Seche go. Seche manyocha obilo tiyo gi mbi mathoth gi teko mathoth. Ng'at mancha ne en pacho kae mancha ne en jatend japiny, ncha ne en Rigathi Gachagua. Koro mae nyiso wa nikech ing'e ni en namba 2. Ma kuom ka gir kiragi, ka gimoro de timre, ni ker onge. Ting'e ni ng'at mabedo jatend piny kuom thuolo no en jalopne. Koro mae ne wang'iyo to gikido gi gik mane wuok e dhoge ka. Bende onyalo bedo jatend piny. Abiro weni mondo iduok penjo no. Lesson machielo machako wuok e gini no wuok kuom jotend din pacho ka e. Jotend din pacho ka e nyocha dhogi omoko nikech kuma ne gichak godo no tamogi. Kaluwore ncha ne moko ne odhi otwang'o lep Azimio, no otwang'o sude mablu, moko bende ncha no otwang'o lep UDA. Koro miyo kata ncha ka nineno ka ne gidhi opis jakom mokwongo Capitol Hill kacha, to ng'ama ncha deo gi ne onge. Koro mae bende en lesson ni jotend dinde kinde duto inno ka kata ji mang'eny ncha penjo ni to Ole Sapit ni kanye. Kar kuwuoye mano jatend din mar Anglican. Eno odhi manyolo ji ne penjo magi gin gik ma kata sama owuoye ni jopiny bende neno gi kaka wanene. Mi ne gipenjore ni jotend din mana kaka ncha no wasewacho mokalo ni chumbi ruoth Yesu nogo ngero mo. Nto ka ndadhu mare orumo titime nade ni koro en ikete mana piny ji nyone anyona.
e kaka ndadhu mar jotend dinde no odwaro rumo. To mae ne en gima rachie kabisa nikech asewacho ga kinde duto ni ofis maduong' moloyo ofise duto en ofis mar Nyasaye. Ema ka koro tek to jiringe. Koro aparo ni gimbe ne gikwano lesson margi kanyo. Ng'amogik en NCIC, duol mar NCIC. Ma wayudo ka kare lekege onge. En guok magiyo to kechi. Koro guok kiseng'e ni dala moro nitiere guok to guogno oti lek kato giyo to ok onyal kai. Koro itima gimidwa? Itima gimidwaro. Koro mi magi gin gik manyaka wang'e ni sama gigi timore kama to moko bende dwaro dikruok. To ng'ato bende openjo kacha to luo professionals kata gi jok ma bende ne odhi. Kech wang'eyo jok ma samoro ne ok dwar kata kiweg magi headliners gi mane ok dwar ni mondo mi jotendwa ariyo gi orom mondo kwe obed pacho ka. Nikech samoro ne gineno ni ponono kwe makama odhi obetie to kamoro koro kaka ni irango gibedo matek. Kinde duto nyaka waket piny mbele. Keto piny mbele ni manomiyo joluo wuok ka kedo mondo mignegi keto piny Kenya mbele kaka Senior Jay nowacho ni joluo ohero Kenya moloyo gendini mamoko. Erokamano. Inyalo medo moro kapok wadhi e wach moro machielo. Aneno ka weche bedo mamile mile. Bende puonj moro achiel minyalo agodo e weche manyo otimore gi Jay Bonyo kod Roslyn Obala. Anaparo ni Fredo wacho gi te manyalo mna mede no bila. Taparo ni nochopo kama ne wapenjo kata obila ni to ang'o manomiyo police commissioner Hussein Ali oyudre ICC. To king'iyo boxes manondikne kate. Taparo no bila ng'amochung' ne obila Jafeth Kome no go tick box go te. Mapa apa no kadho. Nikech kanyi neno ko bila nchi neno ka jofwambo nchogolo kata police mani neno ka ntiere town Nairobi kae. Mane go tiagas kendo gone mana ji direct modhi mogo nyaka jofwambo. To kane iluwa dieri to yudo kama ng'ama entiere Nairobi kae kendo ne ofise mantiere maka special unit mane sirikand ni mokwongo kano donjo to wacho no timang'owa ogo wito oko. Mar ariyo nitiere message mano orne obila makani nene jofwambo ne waketo kata nation no keto mani nyiso gini koro kamochopeni nikech William Ruto no wacho ni okodo winjo ni ng'ato wito ngimane no chombo kama koro nyiso gini signal mar police kigitima ng'owa kik gitigo ma nyiso ni ka ng'ato to tindi ioro ne mana email personal email ma jatendi tinyise ni gima kama otima ng'owa otimre mane kama ne koro wadhiye no chopo kama obilo wuon kogolo information to kwach information mar adier ni neno kane jofwambo golo wach mar DCI mane DCI odhi mokawo pichni nyaka mano timre pinje ma oko Kongo gini igni modhi moketo kadwa nyiso jopiny ni yani magi jonjore manyocha timo demonstrations koni neno ka gigi kaka notimre nochopo nyaka kama lawlessness ne donjo nikech ng'ato ka ng'ato ne dwa nyiso ni wane ma wane sirikal wan waonge sirikal wan waluwo chik jok moko ok luwo chik kora paro ni ka wadhi mbele jo obilo nego ng'ire nitie gimomiyo ne giwuok from National Police Force to National Police Service mondo ging'i ni to ne gin kure nikech gino wegi kama rach kabisa oweyo Kome gi tong' mokuok e wang'e oweyo gi tong' mokuok kabisa nikech no nyiso ni Kome ok en ng'at ma independent mae notemo nyise nikech king'iyo sama owuok kowacho ni jogo ok wawach ni jok mancha ne otimo timbe maricho Kisumo notimo maber kech ok wang'egi to bende kuom sani nyaka obila tim nonro kwa ng'eyo to ncha gin jong'anyo koso ncha gin joma chanade nikech ing'eyo ni jonjore bende donje gigi to sama ncha Kome wacho pichni ka odhi ogolo lakini pichni mag jok mancha ne odhi odonjo e puotho Uhuru godiochieng' alanga poko wach bende kata ng'at achiel momaki onge ma ng'ato nigi thuolo moyang' rombo mano oke kaka itayo piny nikech masiagi ma Kisumu kanyo ose mak moko nose mak moko lakini maka ka to yang' rombo ma ng'ato uso nyaka rombo ng'ato chungo gari ng'ato donjo gi rombe gari fariyo moko 600 moko be giyang'o gibet nyaka e puodho ma giyang'o ma gichiemo Victor mano oke kaka itayo piny kapok imiye Senior Jay mano oke kaka itayo piny nikech mano nyiso ni sama raia kata jopiny osebedo maonge gi yie
kuom obila nikech ing'eyo ni katiba ni waseya mabor mondo mi kata yie matin ma ji nego kuom obila ni ne chopo kama nogikeni nikech nitiere ndalo ma kata ng'ato notimo gimarach to ok idhi kobila kiwacho na neno ka ng'ato timo gimarach nikech okuongo nyisi ni wendi the first suspect tibai ndani koro miyo magi gin gik ma noseweta paro ni Koome owuon odong' konenore ng'at ma wiye omoko ng'at ma kia tije nikech nochuno nikech ineno kata weche mane ndikore weche mane ntiere obok ma pacho ka ni ker kanyocha noduogo to kuongo luonge State House mosomone kose somone to nyise ni gimitimo ni okrach gimitimo ni oken gima ber to kata king'iyo kaka ne gik moko tayore Victor Nyoro na ayudo thuolo mar wuoyo gi achiel kuom wuod luo ma bende otenore gi sirikal ni okadwa wacho mang'eny jalo no nyisa maber ni achiel kuom gik matimore ni king'iyo tendo bila sani achiel kuom mistake mancha ne piny owacho timo tendo bila sani ogol kuom jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe mapacho ka kaito en answerable directly ne ker mai momiyo samancha ker owuok samancha jatend piny owuok oko tineno mana ka IG Koome ni gi PS Omolo kakao notes kaka secretary koro giromo gi Rigathi Gachagua to kineno kindiki kanyo wachore bende liekore ni kata mana bandits ka mantiere Pokot kuchoko sani chalo gima chunygi ng'ich nikech nitiere mutni nitiere ng'ich moro mobila oywayo kucho nikech samane jatend piny ka nentiere Nakuru to nonyiso Kindiki no dhi ogo kambi kucho mo odar ofise ka obed kucho nyaka gicharom to king'iyo tineno ka ng'ich nitiere nikech kinde duto nineno ga ka Matiang'i ne wuok oko kendo kowuoyo kogir ting'eyo ni nitiere jatend migawo mar erokamano ahinya mapiyo piyo J Bonyo nikech ang'e ni Koome achiel ni miwuoyo kuome ni nowacho ni ok gibedo ne jatelo maromo nade in wabro mak kod bai Land Cruiser to teri watui maisha olokore nyaka jamin buche olokore nyaka judge nyaka correctional officer mago teno nyonde wiye mtu moja vitu 10 mtu moja idwa pako mjumbe ni ang'e idwa pako mjumbe ni kichwa moja degree na erokamano hapa ni mar Koome ni okadwa med nikech ne wasewacho ni Jafet Koome king'iyo kaka loso king'iyo kaka timo gik moko to chal ng'ama pok ong'eyo tich mare mar ugai mar obila ochalo ng'ano ma no mi tich to pok obetie piny mo opare ni adiera tich matiyone ang'o madwarore tijni kech kako loso kako timo gige ok otimo gige ka ng'ano ma pod nie police force ok police service so kwayo marwa en ng'ano bedie piny sani kaka koro maandamano chung'ne okawie kata kapo ni en juma achiel to bendo dhi oyue to kumo yueye no osomie ni to tija mar ogai mar obila ni chik wacho nang'o tija mar ogai mar obila ni idwa na tim gang'o mondo atime maber apani juma achiel ni en nafas malach mar mondo bed piny osom ong'e makapo ni maandamano duong to ng'e gima tij ogai mar obila en to ng'e gima chik bende wacho kaluwore gi weche mag maandamano kichene mano nyayo maandamano ni ka mana Koome gi kaka ne gi handle gini to maandamano dine ok ochopo kama gike koro gine mafuta mane giolo to gikia ni kugana kaka nwawacho ni opuko lingi e pige king'iyo gima nomiyo maandamano ni succeed to strategy mane sirikal otiyo godo kuom dil gi jakom nikech mae siasa makoro ng'eyo mae kama koro tugie koro ineno kaka no pisore ma jogi rite kaka nowacho ni inno ka gin giweni en Serena to dhi wuok gi kangemi to bilo dhi okaw jog mang'eny mit mar gino bende en neno kako bilo chotoko chot mar obila no nikech obila mano omiyo gini bedo holiday nikech obila ma wacho giloro CBD town dhi njawre obila kendo solo kuor kuom ji chopo kama koro giloro gene ndanena koro giloro alora gi ginene koro rakruok no ema miyo ng'anyo bedo ng'anyo koro aparo ni mana kaka senior Jeyo wache ni jok samoro Koome ko kuinjo to joma winje jowa ma winjo wa mane obila kichongen joma winjo wang'eny mondo dhi owachne ni gima kamae nyako ng'i kaka orange yo makare nikech kinde duto
ka ok ochuni to kitime ang'o to kiwuoye nekech no wuoye tiene ncho badhe